Judith Omondi, Ramogi TV. Achije Beach ma odonjnegi kod ketho mar nego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were otamore yie kod ketho mosomnegi e doho. Kaka Nyakidi leronwa, achijego ibiro dinnegi e od ang'ech ma industrial area ka girito ng'eto mar doho kapono ni biro wegi kod rambun kata ooyo. E nyim jang'ad bura Diana Kavetsa ma doho mamalo ma Kibra, achije Beach manodonjnegi kod ketho manego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwal. Kata kamano, achijego duto notamore ketho makamano. Achijego mosebed kidinonegi kuom dweche madirom 3 gin kaka William Imoli Shigali, mane omaki e kar Toyongona more gwenge ma Kasarani, boma ma Nairobi, kendo mawachore ni ema nochwado Were gi lisasi. Edwin Oduor Odhiambo, Ebel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalo, mabende en director ma Lake Basin Development Authority, Isaac Kuria Chege, kachiel kod Alan Omondi Ogola, mabende ne en jachiw arita mar Were. Motelo ne ma, jang'ad bura Kavetsa nochiwo chik mondo mi otim nonro mar fwenyo kaponono achije William Shigoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng ochope rang'iny mar weyo gi thuolo kod rambun. Tok yudo lipodno, Kavetsa nochiwo chik machiwo ng'eto mare ewi wach makamano tarik 14 dwe mar 8 higani. Achijego pod imedo dinnegi e rumand e od ang'ech ma industrial area. Kaluwore ni nonro makamano pok notimne achije Alan Omondi kod Isaac Kuria, doho nochiwo thuolo mar dwe achiel ne chenro makamano, kendo achijego biro dok e doho tarik 22 dwe mar 9 ma winjo okang' ma doho biro kawo. Wirani apis jamin wach notamore okang' mar weyogi kod rambun. Gisani, ochiw chik materogi e rumand ma industrial area kowuok mano ma Kamiti Maximum kama osebed kidinonegie. Jaod bura Ong'ondo Were nochwad gi lisasi tarik 30 dwe mar 4 higani e roundabout Mangong Road. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Doho ogolo chik mondo migawo mar lweny kod jolweny